kendo biro yudo ratiro mare. Kawadhi nyime ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik ne okwach kich mondo tim nonro matut ewi tho mar Jeff Mwathi mane otho mapok oyangore kar dak ma Kasarani. Ringre werano ma jahigni 23 noyudi e bwo udi mag gorofa mana seche moko bang' kane onene kod jathum moro. Kindiki ogolo chik mondo oru nonro kaluwore ni osebed ka liekore ni jomoko buogo joneno. Obila mag okwach kich bende osegolo ote ka gilero ni nonro ewi tho mar Mwathi koro ni e lwetgi. Gikwayo oganda manigi neno moro amora mondo chwal ote e namba ma en 0800722203 maonge chudo. We are not only profiling cases of senior people, even small people like the young boy who is said to have been murdered mysteriously, which I have discussed with the DCI this morning, and action has been taken. I want to thank the DCI for very professional and quick action, because that matter now will be taken over by the homicide unit from the DCI headquarters, which is dispassionate from the local issues. Ramogi wadok nyaka e county